Moko kuom rawere e gwenge mag Kaluo jiwo rawere duto e gwenge mag Nyanza mondo osir jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni entiere kod lek maber ne rawere. Ogai mar rawere e bwo riwruok mar Luo Council of Elders Peter Otianga wacho ni giseneno ka tend William Ruto osechako dewo rawere e yore mag tije kod mamoko kendo giikore mar sire lwedo. Otianga wacho ni rawere osebedo ka owe chien e weche mag dongruok kendo sa ochopo ma nyaka koro migi thuolo e weche mag tije kod telo e pacho ka. Gima sani waneno, president marwa osewuok mondo ochiedh kod joma tindo. Wan be kaka wan joma tindo, wawuok oko mondo wachiedh gi president. Nikech gima wadwaro, wadwaro riwruok to ok wadwar pogruok e pinywa mar Kenya. Ma emomiyo gik moko duto kaka ne president nobiro e pinywa mar Nyanza ka, ne warwake gi sironyo kaka joma tindo. Nikech nochako chiwo ne joma tindo bende yorno mar golo pachgi e pinyno marwa mar Luo ka. Ka in ng'ama ok dwar riwruok to kar in idwaro pogruok. To pogruok no mano ema ok wadwar kaka wan oganda, kaka wan jotelo man e bwo Luo Council of Elders.